Arwakni machiegni nyakwara Mogejwang' chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miyi riekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakwara Mogejwang' mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohalano mano mar loso wuoche. Ok en wuoche miloso ka en wuoche moyiech, en wuoche miloso kachakre tiende nyaka e giko mare. Nyakwara Mogejwang' ma oting'o loso pien kaachiel koda ka loso sol kod mago duto mantiere kanyo nyaka keto tol mano mar tweyo wuoche. Nyakwara Mogejwang' ma en sigand Andrew Obare ohala ma otimo mar loso wuoche e chiro ma Makina e kaunti ma Nairobi, aluora ma Kibra, kawuono miyowa siso mare kaachiel koda ka lony mare loso wuoch ma bende owacho ni ouso ne ji mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kod aluora mare. Ohala mosetimo kuom higni mohewo 20 morni oyudo kanye, ang'o makete ochiewo pile ka pile mar timo ohala ni. Owinjo ne sigand Andrew Obare ma bende chako no chenro ni mar ohala gi mwandu. Ani luonga Anton Oduor Obare, ajaw Kenya, atiyo Makina Market, atwang'o wuoche. Asetwang'e for 26 years, nyaka nachake, nyaka kawuono. Ing'en gimo kichako to pod ichako kapod in piny kabisa. Koro the way kakimedo kaka higni di, kaka iyudo experience ma iye. Nabedo interested mondo apuonjra tij wuoche. Naneno kaloso wuoche no. Kata ka ndala anyalo tume, kata ka Nairobi anyalo tume. Anyalo tume kamora mora achiel madhiye, anyalo tiye. Kidwani mondo ichak tiju ohala ma wuoche, nyaka ibed gi masin, nyaka ibed gi sub blocks, nitie gik moko kaka skiving knife, punches, pien be nyaka ibed go, gik moko matindo tindo mitiyo go, Stevina boards, mago nyaka ibed go. Kama pek nitie nyaka ibed gi masin ng'en nyaka okaw masin matwang'o wuoche maber en around 35,000 kod blocks ma okoro nitie tab nikech nyaka ibed go all sizes. Kochakre size matindo ma 24 nyaka 11. Mano mantindo kod joma dongo be nyaka ibed gi size 39 nyaka 11. Kanyo ema koro sida nitiere. Koro nyaka ibed go all sizes mag blocks mag tiend ng'ato ka ng'ato kaka ma ng'ato dwaro. Ma ng'ato biro dwaro ma nyahigni 100 ma higni 2 kata higni 3 in gi size no. Ka ng'ato biro dwaro kijana ma number 11 maduong' ma secondary tin gi size no. Koro kanyo ma nitie gwenyruok matin. Mor gi tija ni nikech ayudo yuto ma kawaida mara manyalo yudo. Anyalo atero nyithinda e school aneno ka ayudo matin anyalo survive go. Momiya mor kode, momiyo nyaka chiew kinyi kabire. Changamoto nitiere matin kaluwore. Ng'en ndalo ma kaka nyithindo dok e skul, wan gi tich mang'eny, pesa nitiere. To ka nyithindo osedok e skul, ting'en koro waloso mana officials, koro ing'en kanyo onge rush hour ahinya. Koro gima problem manyalo betie en materials ema nyaka make sure ni materials nitie moromo gitiyo tijino. Tich te ma ng'ato tiyo mami kaka idak nyaka ibed ni nitie yuto nitie mwandu be nitiere. Tich te ma ng'ato tiyo en kaka handle. Tijwa ni ok orach as such nikech kinyalo tero nyathi skul, inyalo chiemo, inyalo chulo ot. I hope mage gik ma basic ma ng'at matiyo, mage gik ma priority nitiere mokwongo. Pek mantiere na capitation. Ka pesa nitie, tinyalo yudo gima yot. To ka bende iuso ti pesa ineno ka ok tiyo go maber, inyalo yudo pek bang'e.
lakini kiuso tinwang'o pesa mnyalo nyiewogo material moko maber to pek onge ahinya. Ohala te nitie gi challenges. Nitie ndalo ma koro owach ni kata rush mag school back to school go nyalo bet kata pesa 100,000 tin go school fee. Chulo kata school fee ma dhi 100,000 no biduog nono. Koro kini ohala nitie gini SACCOs moko mantiere kata gini moko mnyalo loan moko mnyalo holo matin mondo sama ichulo kata school fees nwanga ka kendo ichung'. Bedo matek seche moko nitie kendo ng'eny. Koro nyaka ing'e kaka balance seche moko save matin ng'weneno kaka irakorigo kode. Kodok piny ing'e nitie ohala nitie nyalo dok piny, inyalo dwaro loan ma boosti kendo mondo ichak idhi kuma ne intiere. Koro mane sana gima nyalo timo nikech inyalo ga dok piny kabisa matami kata kaka inyalo waro pien. Koro irango kaka inyalo konyori. Gima nyalo nyiso ng'ato ma kadwa chako kata tijni kata ng'ama dhi mbele gi tijni, sama mitiyo biyudo pesa nyaka ikan pesa mo matin ma irango kodiochieng' makiny ok ing'e ka piny chal, nikech seche moko inwang'o kata ka ndalo mandamanogo ok iti ting'e ni kitegemea daily services may hand to mouth cha inyalo kose. Koro mikungo no nyalo konyi chiemo, nyalo koli kata school fees. Koro kungo no ober, kiyudo matin ichamo moro ikungo. An ka pod aparo na biro tiyo ohanda ni kuom higni mang'eny. Kama tiye Makina ka aparo no Makina ka customers wuok ma mbalimbali ok wan customer ma iye ka nikech kitegemea customer ma iye ka ok inyal survive. An customer all over the country, Busia, Mombasa, Kakamega, Bungoma, Kisumu. Koro waoro ga wuoche kuro. Ka ng'ato go order, I just send there. Ng'ama dwaro wuoche manyalo dwaro ma wuoche ne nyalo mora odhi Facebook mango Anton Oduoro Bare. Namba ma simu en 0727 24 5891. Ageno nyakwara monge jwang ni somo gimoro kalure kod ohala mano ma itimo Makina e chiro ma Makina e kaunti ma Nairobi kae aluora ma Kibra. To bende sani wayudo thuolo mano mar tuwa kod jalony e weche mag chero ni mar ohala gi mwandu kawuok e okumba no mano mar CIC Insurance Group. Kawuono wayudo thuolo mar twak kod Moses Winda. Moses Winda miyowa maling'ling mopondo ahinya e kar kungo kod mano mar keno, ahinya mano miluongo kanyo ni Money Market Fund mitayo kod kambi mano mar CIC Insurance Group. Inyalo donjo kayo machal nade, ija ohala, itimo tich ma ondikie, kata in bende in gi tich ma indike jok moko. Bende nyalo jiwogi ni mondo migi ken kaluwore kod Money Market Fund. Kawuono nyakwara monge jwang omiyo maling'ling mopondo ma kawuono okete lela e chenro ni mar ohala gi mwandu. An gi nyinga iluonga ni Moses Winda, atiye kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance Group. An jalony e weche okumba, kungo kod ohala. Kawuono wakelo wechenrowa mar CIC Money Market. CIC Money Market ni en product maberie moloyo nikech otemo encourage jowa ji duto to moloyo to oganda luowa ni watem wakunge gimoro matin nikech ber CIC Money Market ni en niya gimoro amora matin miketo kanyo no seche mikunge no to bende omedo nyuolore, koro omiyi yot moloyo to ne jo ohala ma kinde mang'eny dwaro ni ka ginyiewo gimoro ka giuso koni to gilose ohala moro e wiye. Seche mikawo pesa ni matino ikete kodwa ka pesa no bende nyuolo gimoro e wiye ma kachopo kinde mamoko ma koro idwaro tiyo gi pesa ni tiyudo ka pesa mani kano cha kendo chako nyuolore, koro mano mi dongruok e yo mowinjore. CIC Money Market Fund ni en product maber mana kaka asewacho ni wadwaro ni mondo jo Kenya duto onyal bedo gi Money Market Fund ni nikech wang'eyo ni ka iroma higni 18 ni kata ja Kenya mora madidonji ohala immediately chako yudo nweng'o ni moro matin. Ber kiyawo CIC Money Market Fund nikech
en product madwaro mana pesa matin. Iketo mana pesa ni moro matin kanyo, pesa no waluonge ni principal amount gi dho ngere. Pesa no kisekete kanyo to pesa no chako nyuolore. Pesa matin michako iyudo kamoro kendo ichako ikete kanyo. Kendo wamedo jiwo jo ohalawa ni profit moro miyudo ga matin cha kapok ikete gimachielo kata kapok inyiewo stock ni mabiro, tinyalo kawo pesa ni tiketo ka mondo med nyuolore kata kapod iparo gimidwa timo kode. Jowa bende timo ohelni mopogore opogore, kaka maybe iyudo ka ng'ato nyalo uso lo kamoro kata nyalo uso dhiri moro kamoro, to maybe pod irito gima idhi timo gi pesa no inyalo kawe yaw account kodwa kae, kaw pesa no ket kanyo. Pesa no biro bedo ka nyuolore odiochieng' kodiochieng' mondo ndalo ma koro ibro dwaro gole cha tiyudo ka en gimoro e wiye. Watagit ji duto nikech en oonge term limit. Term limit tiende ni onge chieng' mwabro nyisi ni pesa ni koro osebet ahinya ka bi kawe. Ine mikane kanyo nyaka chieng' moro idwaro gole. Inyalo kane kanyo for as long as you want. Tiende ni inyalo kane akana kanyo, kaka iyudo nweng'o ni moro ikete kanyo, mana kaka iyawo benki ni. Kaka ikano pesa e bank cha, te kaka inyalo keno kodwa. To kendo berie moloyo moingo kano pesa e bank nango. Kinde mikano pesa e bank cha, ti duogo iyudo ni kinde midhi gole, iyudo ka bende odoko piny nikech nitiere gimoro iluongo ni bank charges. Iyudo ka bank nyisi ni wakano ni pesa ni kendo koro wadwaro ni wang'ad ma e wiye ma midongo. Advantage ma mae nitiere go, ber ma mae nitiere go en ya kinde mibiro biro kata ini wuon ibro mor kendo ibro aka kibuonjo malich ahinya nikech pesa no biro bedo kose nyuolo nyaka pesa moro e wiye, to pesa monyuolo e wiye no bende chake nyuolo pesa machielo. CAC Money Market Fund en product manie buo kambi maduong' mar okumba mar CAC Insurance Group. Kambi mar okumba mar CAC ni ene moberie moloyo kata king'iyo e industry ka ene moduong'e moloyo, kendo ene oingo fund managers moko gi kuma bora ahinya. Wan namba achiel kendo gap mwawego ng'at jogo maluwo duong' ahinya. Koro omiyo watemo jiwo jowa duto ni mondo oyaw account ka okan pesa ka. CAC Money Market Fund ni kaka sewacho ni ene buo kambi mar okumba maduong' mar CAC. Mae kambi maberie moloyo sani ko luwore gi weche mag okumba, to moloyo e product mar CAC Money Market Fund. Watiyo gi lony mopogore opogore ma kaluwore gi yore mag investment kata kungo kata keno. Kaluwore gi keno marwa kata kaluwore gi market analysis, awacho ni nyinyo manie wiye kata interest gi dho Kiingereza en ni interest wa ni malo, kendo ok wanyal wacho ni interest no en fixed kata ni omoko kamoro. En interest ma fluctuate, tiende ni en onyalo dhi malo kata onyalo duogo piny kaluwore gi kaka chiro chalo. Wan gi yore mang'eny ma ng'ato nyalo luwogo kaka pesa ne nyuolore e kambi ka. Inyalo luwowa e yore mag mbui, inyalo donjo e CAC Asset Management kacha tidonje portal ma CAC Money Market. Ka waseyawo ni account to wamiyi gimoro iluongo ni member number. Member number ni e account number ni. Koro kitiyo gi member number no tidonje portal kacha, inyalo ng'iyo kaka pesa ni nyuolore, kaka pesa ni nyuolore gi kaka market kata kaka chiro dhi. To yo moro kendo mabe inyalo ng'iyogo wach ni en ni inyalo ng'iyowa kaka asewacho, inyalo ng'iyowa e mbui, inyalo ng'iyowa bende e gazet. Jowinjowa wayudore e bombe mopogore opogore mana kaka nanyisou katimo introduction na an awuon iyuda e kambi maduong' mar okumba e main office wa mani Upper Hill e apaya mar Mara Road mana but Kenyatta National Hospital. Inyalo yudowa e gwenge mopogore e counties wa 47 te kod gwenge matindo tindo kaka Kisii, Homa Bay, Kisumu, kuondego duto wayudore. Wajiwou ni mondo udonj CAC Money Market Fund nikech ene product maberie moloyo mar kungo, nikech onge kama product ni bro nyisi ni koro ise kungo moromo koro wuogi. Onge wach mora mora. En tiji ni imiwa details ni yaw account kodwa, kise yaw account kodwa to pesa matin miyudo no inyalo bet kikungo kodwa. Mana kaka nasewacho, en product maberie ahinya moloyo kata kano pesa e bank. Nango seche miyaw account kodwa
pesa matin miyudono ikete kanyo, to pesa miketo kanyono obende onyuolore ndalo ka ndalo, mondo kinde makoro ibiro ng'iye tiyudo ka pesani bende otimore nade, pesani osenyuolore makoro inyalo timo kode gima duong' moloyo, kata koro odongore oduong' moingo kaka kinde manikete cha. Gima berie mar ariyo en niya, pesani mikano kodwa ni ok onyal lal, nikech be wan gi singo gi clients wa ni we keep our word, mana kaka wawacho gi dho ngere ni we keep our word. Pesa nini kosebiro ka, pesa nini wakane maberie moloyo ni seche mwakane ni to bende onyuolo pesa moro matin tin e wiye. Pesa matin monyuolo e wiye no be medo mana nyuolore ka luwore gi kinde ma wabo bed kode kae. Erokamano. Nyagora Moge Jwang' en geno mara ni somo gimoro kalure kod ohala mano mar Andrew Bare, kachiel koda kamano maling'ling mokelnwa kod Moses Winda, mano mawuok e kar okumba mar CIC Insurance Group. Wakaw ywe masani, kaduogo abiro kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Jatend piny William Ruto oyango tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa kaka tarik hingo odiochieng' katiba mane opuodhi higa mag 2010. Kuna wase walimada na wakanini azino wase wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko. Ile makikuyu nonek mar jago moro ma okwany ka onegi e genga paya ma Nairobi Nakuru e kar dak ma Mudhiga. Director kata ofisa e county omera wegino nikech EACC bo makika ibo makika aiti wacho ni ane mana tuwi gi police. Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije piny owacho e kaunti Homa Bay mani kod lemo e duond buch ODM. An kane pok aromo gi pari gimoro amora ne ni kare, to chakra go wang'a kuome, aonge ko kata matin. Aneno mana ka gima ringo neko. Owadwa, aonge ko kata matin. Adwa mana neno pari. Owadwa, chunya chandra ahinya. An odwa mana pari kende kae. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Penje laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Arwakini machiegni kendo Nyakura Moge Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu, kendo en mor mara ni pod ikete karka e chenro ni. Arno chaki nyaka sani. Pari nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto mag Ramogi TV, SMS line wa main 33600. Imiyo paro kaka wanyalo bero chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyagora Moge Jwang' kawuono ka warango ja ohala mar juma, wadamenyo sigana mano ma ikelo
kod tich kaluwore kod mano mar uso uniform. Nyakura moge jwang man sigand Elvis Olo mabende uso e chiro mano mar Makina. Kawuono ni omiyo maling'ling e uso mano mar uniform. Ouso ne jok mage, obed sikunde, jogo manyiepo gin giwegi e kin mamoko. En tich mokono ni poko timo kuom kinde malach sani, to yudo more iye. En kaka jaohala machako, ang'o mwanyalo somo ire e chenro ni mar ohala gi mwandu. Kawuono okonowa maling'ling e ohala ni mar uso uniform ne sikunde, ji giwegi e kin mamoko. Elvis Olo e jaohala wa mar juma. Kachako nyinga iluonga ni Elvis Olo, ajagem Siaya County. To ohala ni nachako time higa mar 2016 nachako time ohala ni. Atime e area mar Makina Market ma yudore Kibera, along Kibera Drive. To ohala ni nachako time 2016, to gimano mi achako time ohala ni naneno ka chiro ni ne onge ng'at moro amora mane timo ohala mar uniform. Gini naneno mondo achak timo biashara ni. Nyaka sani moro ma ohala ni ni ayudo customers kendo ayudo order koa e skunde mopogore opogore. Customer na gine alwora ma area ma Kibera ni, to moko bende gin oko, to giyuda area mar gine e internet. Challenges mantiere en ni seche moko yudo ka ohala ni piny kaka sani ohala ni piny matin niwach nyithindo pod ni dala, pod jonyuol gi pok onyiewo uniform. Koro mago challenges mwayudo wan kaka jok mauso uniform. Okay, ng'ata madwa chako ohala, gima dok ng'ise orang environment kaka alwora ne kaka ntie. Number 2, obed gi business plan. Number 1, onego bedni obed gi capital. Number 2, onego rang kaka onya chako yudo uniform kata kaponi owaro kumoro, kata kaponi en gi mashinde moro ma en owuon otweng'o, to ouso gi en owuon. Number 3, onego orang marketing moro maber, kaka onya advertise business mare kata ka en internet. Seche moko customer obiro, seche moko yudo ka quality ne ok ber, to nitie moko matongo kenda gi. Seche moko customer biro to weni order titwang'one to duogo kawo. Koro anya wacho ni tweng'o katwang'o meka it is more convenient. Nitie skunde moko mabiro ga to timo order tauso ne gin bulk, to nitie jok moko mabiro ga person in person to gikawo mekgi. Koro prices lure gi uniform ma ng'ato kawo gi size. Gigi ma ng'ato kawo, owonde ka ng'ato kawo sweta lure gi size. Owonde ka ng'ato kawo sweta kata mar size 14, sweta mar size 14 anya uso nego gi 850. To long kaponi ng'ato kawo, long bende anya uso ne ng'ato gi siling 900. Kochakre siling 900. An gi book mar savings mandike ga pile ka pile sama loro tich, nitie kuma ndike kaka ohala bet kawuono. Ber mar biro kuma ndiko book machal kama, seche moko nyarango kata at the end of the month irango iwei kantie profit me make kata kantie loss me make. Niwachinge at the end of the month bills bende nyakwa chul. Okay, my word of advice to the young men out there, what I can advise them is ginya chako matin, okochuno ni nyaka gichaka dichiel gi ohala marabet kamano. Gichaka matin, and then as time goes by the business will also grow. Yeah, that is what I can advise the young men outside there. Okay, my social media handles, you can find me at Instagram at SM Uniform, Facebook SM Uniform, at WhatsApp you can find me on 0748 307 723. 0748 307 723.
Nyakwara Mogejwang kaka wajo wachoga pile ka pile ni ohala mokelo ni karka isigeni mamoko gin mag jiwi ni adieri ohala en gino manyalo timore kendo in bende inyalo tae. En moro mara ni bedo kodona chak chenro ni mar ohala gi mwandu magoro sani wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien. Mamoko ka omiriekni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.